Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Jakure. Okay. An Jacob Ochieng Ogambo. An audu Genya. Siaya. Wini chiyo ga mabor. Achiyo mabor. Lalo ngimane to ineno ka macha kod pod die kot. You see? Okay, ngima ber. Ok ber, ok make sense. Kacho ni oksimango. Ok make sense. Ok make sense kata Emi nyagombo kata ibemo ni team mare. Miri manyamaki kaka dhano. Ing'eyo kata jeno nigi nyathino be ji te olal. Exactly. Which ok ber. Ok ber. Nyithindo kik tim kamano. So ipenjiri kama ka nyene nyithindo manyiri. Surely. To chuot. Ma jonyuol chulo koro. Papare. Ma jonyuol chulo koro. Papare. Pa student. Dengi. Pa student. Dengi neno. Ka fees emanyotami. Minutami. Koro de neno. Ka fees emanyotami. Minutami. Koro de mafuo ti igwa mafuo ti igwa idwa golo kure pro de gade. Mafuo. Idwa golo kure pro de gade. Mafuo. Rach. Ogamba chung nengo. E kanyisno japiko. Japiko. Kora gima dwaro ya. Mandi kana kampe. Haira kimaru matelo Kisumu County jo boda boda. Upangru nango. Jakom ngama luwe. To jaboda boda ok ne ebo ma oyudo nikech government kiano deal na dili nato. Ni onge telo moro minya chomgo. Minya chomgo county kata minya chomgo national government. Koro mane momiyo na wacho na ber ko bedo gi leadership. Okay. To leadership ni mondo civilize jowa ko nyoyo kidimo dipo kodware iluongo intam dipo kodware iluongo intama tama moro nyaka bede kati dar manade gik na penjira ni to eri kaka joboda boda ne wango gari leta kaka fwenyo ni to eri kaka joboda boda ne wango gari leta kaka fwenyo mano ne gachigi they knew gima gitimo nikech gina na rebel gima gitimo nikech gina na rebel nikech gari kotumo ngato onigiwe gari ni dong tie chek meluwo mondo kony onigiwe gari ni dong tie chek meluwo mondo kony ngano ko mak gari cha hapa ni kando gitemo deng mane mineno kaka nyocha wa onegi jokuoge moko dho Kisumu boys yes mido ka gidwa mama machago tigo kinyi neno srawende sa 11 maja boda boda real panza madonji wacho iboido ka ngato en jaboda boda to moro be ibuki widhe kata kiketi ng'ang'an matok Biafra ono ma Kaloleni ja pikipiki idrego mama Kondele Okwale ja pikipiki oida jali ma ina tho konya wuoyo pikipiki no bro nyiso kama ayo namba no toro ng'ato nyalo ringo dhi kor go simo wakaga sim iboido ken maybe en Kondele Kaloleni Ahero kuo kwaero kaka jo boda boda jakuo kaka jo boda boda jakuo kwaero to jakuo kwaero to wano kwa biteri code police ahimada penjuru no kuluche chik police ahimada penjuru no kuluche chik wahero lakini ngeja kubokluche wate wandano jakuen dhano tibedo paradise ko kitho badi sijo betnan ji mang'eny niga lama mag jokuogi sana king'iyo sani wiji toke ka nyakil ngato otong yani alama moro en goma en mongi kuma no ko pimo ni gima no timre ne wacho etikara jakuo konego dagri gi ji jakuo nego be ni tiego kodo kech ko yudi marong to tiego kodi okawo piki ni no to nigi apan sani neno re social media kaka gitimre ka CCTV omako gi correct owuok kitogo witi lwar to be ok bwadhe ni thon ng'ani tho eno loki loko tengi oloki loko ka usim oloki bongi be ang'mani fu osega negi tho itudu nyaka koda tingo jokuegi koso pikipiki mane momiyo wan gi plate cha adwa nyisi ni nyocha wan gi incident moro timre ka ng'ane so ido ka plate no konyo mang'eny sana konyo e weeding out kuri bodo nje kuosa mitingo joma tingo gi ng'eny gi gin ga rebels. What do you mean? I mean ginto ging'eyo de gino siepe ng'ama rebel ng'ama tamre itemo wacho ni ya piko tichula kata pesa moro kata mi ni tigatia anto nyinga onge sese nyingi ongan manyinga ntie gimoro mitimo marach an mabedo manyinga ntie gimoro mitimo marach
an mabedo responsible. Answerable. An makoro nyaka kaw cross dinati. Tunjo boda un gi mana jo hand to mouth. Uyudo to chamo koso ntie. Boda un gi mana jo hand to mouth. Uyudo to chamo koso ntie projects moko bentie musechano. Becha winjo kinalo to sani momedre une mo bentie musechano. Becha winjo kinalo to sani momedre une mo ywake molojite. Wan gimanya wacho ni boda hand to mouth nkech wang'eny. One huge wang'eny, one big number. Wang'eny. One huge wang'eny, one big number. Busomo. Mang'eny. One gi graduates somo. Mang'eny. One gi graduates sector kan mang'eny. One gi jomo somo. One gi jomo somo tich mangato. One gi jomo somo. One gi jomo somo tich mangato kata nyaka zanya gi nas. But koro kata kidhi school driving school wajo ni in driver kendi mingi mindara. In mapachi ler. Koro nyaka itigwi. Koro sama ikawo nyathi ma be idwan future chaki miya piko to high school rembe be ng'eny. Regional county commissioner, county commandant, OCSS, OCPDs. Mago siepena. Papa, nyicho kelu traffic light Kisumu ka. Udach kod ginadi. Apane gima beno kel gik ma kian gi fake kiana giliel kawuono kingiwe kata sani angen kidhi kati ndara tie site moro nyado ka Kisumu beso to samoro Patel semetiyo kora pan kaka gikelo gik ma fake go adier ni wasewito jowa mang'eny gikanyo wasewito jowa njinga ma wiyo osedonga bongo kotore I think is the guy I'm talking about. No works are evident. Koro ing'e nan seche moko tama gima ni kum japeng no onge. In fact ni kum japeng no onge. In fact pesi ema konye. Koro nego ben gi monyise monego tim. Uwok Russia odwa cross wie kanyo. Wakuwa puonjogi. Mwa webedo garaka. Ndachwa gi jopeng ose kata tetam ni jo NTSA mang'eny. Yes. Dream Wallow Ring Road ma kacho nyama Nyalenda Kabrosna. Donj. To neno ni mano rach. En gik moro notim. Owuok ka to go setam. To chop ogorong mbele Lions ka itako nini kacha boket barriers moko kanyo. Correct. Osego tiend customer gi chumbe go kata osegore kende chumbe go. Dengi lalo gik mang'eny. Weri gimano. Chieng' moro ni go kama to kara police jakuilao. To amany ni gi success. Investors. Sama manyo gi investor bakele an koro kadhi wuoyo kod investor. Duoka chien matin. Kiyiena. Seche midwa bagen no wajogo boda gi county. Moko kuom gik mosebedo ka chwanyu gi counties gin mage ma samoro nyusego e pass mo yuore. Ochako ka chairman cha. Omiyo liaison officer. Okay. Mahoma Bay. En japeng. Governor Bilano. Mo invest kuomu. Matke korun gi pesa. Un gi kata ken to gende kata watu kata mogoka. Ase reduce ase work kod gi percentage koron pay. Reduce ase work kod gi percentage koron pay. Juoguru mi or pesa. Makudhi to go confirm. Gima kama osetimore through the leadership. Makudhi to go confirm. Gima kama osetimore through the leadership. Toko los kende gigo loso leadership. Kwa dhika mogo twa bargain kod wansi unwa dwano bed kama. Gigo loso leadership. Kwa dhika mogo twa bargain kod wansi unwa dwano bed kama. Kechuan mwange pek mwa kale sector. Angi juog nano. Kechuan mwange pek mwa kale sector. Angi juog nano. To poko tim. Okay ne gavana mabiro? Go chako kanye. Gavana wadwa ng'ama wigi ler manyalo tieno kama, manyalo tero kama, ma recognize boda. Kapok wadhi kanyo. Mong'eyo kaka boda nigi pek. Kapok wadhi kanyo. Uyuak ni kembe masani dwani uket go winjruok gi eki. Samoro gine magiduogi kwa President. Kamugole wachni ogole kanyo. No wach ni jo America dwa kelo jogi. President. Kamugole wachni ogole kanyo. No wach ni jo America dwa kelo jogi matuo kon. Jo America. Ng'ano osiepi ma Trump. Emada kelo jogi. Tapeji. Irwake. Peji. Rakano. Okay. To riembe itich. Rakano. Okay. To riembe itich. Korongo tich. Okay. Ama en kuro to ng'eyo pengte mane ofis wigi osewilgo kech noti kuro. Ofis wigi osewilgo kech noti kuro.
Koro peng mono ng'egi to yudo koro peng mono ng'egi to yudo ka jogi kiyawo pengo kata en mokoro fail no ng'egi. Koro chako timo tipini ma kanyo. Okay. Nigi ni saa ariyo mukanyo. Okay. Nigi ni saa ariyo machwado route 11. Oh, man, now within town, Kai. That's good, yes. Ni saa ariyo mani condition. You see? At the same time gin gi kata. Gin gi kambi goma kapo ni ng'ato nigi nyasi. Gilos. To nyalo luongo gi. Kata wan kwan ga gi nyasi to Yes. gin gi decorate nwa kanyo gi kelo nwa events gi kelo gik mang'eny. So gin go. Okay. You see? And then ka po watieko nikech adwa donje tielo mar adek kendo mogik mar chenro ni eri. Jodito moko be koro Jodito ng'eny chalo low. The hosts en Oron. Ema host gino. geno maru en ni uchop target mar pesa dito pesa ndo timo gamo. Agombo no chop kata 50 million. Mondo olo. Moro nywa miyo ukanyoro nyocho padi. Macham wabo pedho. Use In sense ni wanyiew gimoro maneno. Tal make sure ni SACCOs mag boda gi be. A pump pesa more igi boda gi be. A pump pesa more igi. Kata kwa timo development ma county kata ma boda ni. To SACCOs my words gi county kata ma boda ni. To SACCOs my words gi te. Nyaka gi fail te. Nyaka gi fail. No PS obiri ground. Okay. On. Na kuru pipi no wango. Wan wange ariyo mane jo sector. Mano kabe na neno. Na ariyo mini neno do. Yes. Banka Gladys wango se golo pesa. Idwa no ndus nema te. Koro kendo ng'ato no biro be mara no tido ni wan ojinen for peace. To jinen mondo wa embrace gicho bed success. To korido ka yudhe moko gin gichako kwelo. Makoro gi mama mon kibeti gi mama notimore. Pok iwinjo. Mago no kaneno gi wanga do wan gi ni kusmo bi kun. Jakuwene na jakuo. Ng'ato be no wacho ni dhano. Jakuwene na jakuo. Ng'ato be no wacho ni dhano tamo Nyasaye. In kod temo bi ng'ani nyiew ne nyaka pi. Bi miye pi koro bwana ka koro puso simni. Madris ngimani. Ka nyiew ne pi kon ne bura mubedo go tieng' tarik 5 to bura ni burwako oganda wa to ang'o ma diwach ni ojende kod oyudhe ka koro wacho me yiero. Anya wacho ni tarik 5 arwako ji te, yudhe te, and gi welo te, any aspirant, any sitting nini te, one for peace, onge lwen chieng' rwako welo. Tieng' tarik 5. Chakre saa 1 bro bedo wa jobo bro sebe. Mano sport ground. Ubutiyo gi pap mane? Pap to kod bi kai kanyo won. Oh, last time nano kutiyo gi kuma nyithindo goega okay. Ga jama chane tin. Nuno Bambere nikete Kala TV ago kinyaka sani waka oyo machoko duogo. Bambere nikete Kala TV ago kinyaka sani waka oyo machoko duogo. To wabedo koda tok madundo koda migosi Eric.